4.1 nitiere medruok. Ang'o mokelo medruok ni? Gik mang'eny okelo medruok ni. Lokruok ni mokwongo iluonge gi dho uchumi ni inflation. Inflation tiende ni lokruok mar nengo mar gik moko koyae period ma nyaka period ma kama. Lokruok ni inyalo kel gi gik maluwore gi kaka gimiluongo ni demand. Demand tiende ni teko ma in go mar nwang'o gimidwaro kaluwore gi ofukoni. Teko ma in go sama in gi pesa ni moro e ofukoni, inyalo bedo ni idwaro gima idwa ng'iewo. To nikech in gi teko mang'eny, ng'at ma uso ni nyalo wacho ni ng'ani nigi pesa, we amed bei. Kata medo bei to pod obiro kawo. Mano iloko nengo kaluwore gi teko mar ofukoni. To nengo bende nyalo lokore kaluwore gi kaka gino losi, cost of production. Cost of production ni emokelo nengo ahinya ma koro wawuoye sani ni. Ma oluwore nikech gik mwawuoye sani gi okel gi gima iluongo ni lokruok. Kaka koro nyi neno dwe mokadho cha ne wan gi lokruok e weche mag kerosene, diesel, petrol. Mabede no medre gi atamalo mathoth. Mano medre gi atamalo mathoth malich. Mano emomiyo king'iyo inflation mar keep compare dwe mar 6 ma higa ni to gi dwe mar 7 ma higa ni to nitiere lokruok mar inflation omedre koya 145.5 nyaka 145.7. Mano lokruok mokel gi gik ma lokruok gi nengo mar petrol mane EPRA olando higa cha. No, higa ni. Parni EPRA bende lando nengo modhi dwe ka dwe chieng' tarik 14. Manyiso ni wantiere dwe manyien chieng' tarik 14 mar dwe ni. Bende dwaro ng'eyo ni nengo dhi medre koso dhi dok chien. To kodhi dok chien dhi dok gi senti. Wacho ni otonglo koso mana siling. Ma bende samoro ok nyal konyo. Koro gima timore ga ni sirikal omi chik mondo otim nonro ni mondo indicate ni to piny ochomo kanye, japiny winjo nade, ere kama inyalo time mondo tudruok mondo yoto bede, mondo yoto bede matin mondo konygo. Kata ditim ang'o mondo kel abro chiwo gimiluongo ni effects mag inflation ni. Lokruok ni to kel ang'o. Okay? Abro wacho mano. But gimomiyo gigo ipimo kamano en ni mondo achiel wabed gi statistics maber manyiso wa ni to nengo mar gimoro ka gimoro chal nade, olokore machal nade, kelo pek koso yot ne japiny. Kwase ng'eyo mano to wang'eyo ni to ang'o nikech samoro ginie nengo gi samoro okele nikech shortage. Samoro piny ne ok odhi maber e weche mag chiemo, production, supply side. Okay? Kaka koro weche mag chiemo mang'eny wuok e lowo e puothe. Sama koro nweng'o yudore matin e weche mag puothe, to tiende ni demand mar gima tin no dhi medore. Sama demand no osemedore, odhi bedo pushed gi price, mano dhi kelo inflation. King'iyo figures ma wawuoye sani gi gima duong' malich kuom weche mag chiemo go, mano medre malich mokelo atamalo ni te en wach mar mogo. Mogo mitedo godo. Mogo mitedo go. Mar kuon. Mane mokelo mane molokore maduong' ahinya. To mano is sensitive. Ang'o miyo en sensitive? Nikech dhano ka dhano nyaka chiem. En necessity man nyaka chiem mondo ibed mangima. To parni bende mogo staple food. Wacho ni piny Kenya ugali. Yes. Mok kuon. Bende staple food marwa. Ji mang'eny chamo kuon. Koro miyo ji mang'eny demand for mok kuon. Koro mane momiyo lokruok moro amora mar nengo mar kuon bedo felt a lot gi ji mang'eny. Koro gima inyalo tim mane momiyo kawo kwan ni ber, nikech sama koro sirikal oseng'eyo ni mok kuon ema nengo ne ni malo kata nengo ne olokore mang'eny ahinya, to koro ing'eyo ni ang'o mokele. Is it shortage koso hoarding koso nitiere wach moro kanyo ma ji ok ong'eyo. Koro mane momiyo koro sirikal biro gi policies machalo kaka buffing up, machalo kaka importation in case ni nitiere shortage, kata machalo kaka anti-hoarding policies.
Gimo